to siling mia boro praboro gabich 85.8 idhi charge as tax per kilogram mar confectionery mikelo. Tieni mano watemo discourage kelo mugik ma mit ma oko malongore dhogi mago chal gima iketo peke e uchumi marwa nikech ikawo tich itero oko. Sama ikelo mwandu ma oko no jomoloso gi jomotiye ginoko. In ikele ka mondo mi pesa wadhiye pesa wabe kichulo oko kucho en $. Tieni imiyo pek e dollar gi Kenya shilling. Tieni imiyo imayo Kenya shilling teko. Kupime gi dola. Kupime gi dola. Tune joma iwaye chien. Sami omo mwandu oko iwayo bech uchumi marwa gi bech pesa wa chien. Koro policy maber ma sirkal nyaka discourage kata tem kwedo golo mwandu mang'eny ka oko. Onego mwandu wa mathoth emodhi oko. Sama mwandu wadhi oko tichulo wa in dollars. Kiny ka wan jowandu wa mafuta oko to dollars nitie pachoka. Tiene ni wan gi reserve ma owinjore. Nitiere gimiluongo ni wines and spirits. Duty mare oketi nchena siling 243 per liter kuom liter achiel. Yes. Sani odwoke piny to siling 22 gi simon per centiliter. Tieni jomanie wines and spirits space gi fortified drinks gi koro nigi thuolo mar bedo ni taxes gi gine yo mayot. Tieni they will be cheaper. Railway development levy. Yes. Eto dhi malo. Nen 1.5%. Proposal ani ochore malo to 2.5%. So mano achiel kuom chike kama pek nyalo bede matin. Kato tax amnesty bendo kelnwa. Tiene ni kane in gi interest gi penalty mane poke chulo cha. Oyawni thuolo nyaka dwe mar 6 higa manyien. Mondo mi joma nigi mwandu gi oko ka ma kamoro nigi pek kelo ka. Gikel pesa gigi. Last tax amnesty mancho kelcha ne dhano lenga to kane gik dwe mara bicha uchiel ka pesa no donjo kama ng'eny ma sirkal ushuru mang'eny. Ma be yo mar kelo ushuru gi mondo wang'wone joka kucho to pesa gigo kar bedo oko kucho gikel pacho ka nitie tax mano kichulo